To go is to see, and there's no better way of knowing about the LUO of Tanzania other than to come to Shirati. Shirati is to the LUO of Tanzania what Kisumu is to the LUO of Kenya. My name is Kogot Peter, LUO Ambassador, Eastern Central Africa, and now I'm right here in Shirati. An nyinga iluonga ni an ruodh piny MSANGI ONGATI NGOJE. Mane nyinga an ruodh Makakseru, waluongo ni Imaya kata chiefdom mar Kiseru. To ane jakom kendo moting'o ruodhi mag LUO ma Tanzania mag dhoudi 18 mwan go wilaya mar Rorya ka. Koro mane nafas mara to gi kiongozi mar mila be. Erokamano. To inyalo manyo. Iluonga ni Joshua Obure, awuoda chieng' chief en owadwa. Aneno ka in kod ludhe ariyo. Be inyalo lero na tiendgi? Ludhegi, luth en loch, luth en utawala, kata Musa ne en gi luth. Koro dhoudi duto tem en gi loch mar asili mar kwere, gin gi luth. Koro kwere na nigi ludh ruoth mar piny. Koro an gi ludhe ariyo, kopo mondo ibed ruoth nyaka ibed gi bilo mar kwere marito piny ekibedo ruoth. Kop ruoth ok yieri gi ji ajiya mondo ibed ruoth. Koro ludhegi nokelna e lek mondo kwara nokelo na higa 95 ne dawa man wuon ludhni nokelna luth maborni. Ne en ludh kwere mar deye. Dayo nobiro kode, nowa wategi, piny wategi. Dayo no nobiro gi luth ka. Koro teko mar hawi manobiro gono emomiyo nyathine ma MSANGI nobedo ruoth. Owadgi manyakrega be nobedo jabilo mar koth. Koro bilo mar ruoth ni ka, to en bilo mar piny, kendo bilo mar ruoth gi bilo mar koth, to gi mar mwandu. Bilo go ting'ore kamano. To mane mar dayo, to ma mar kwaro ma MSANGI Otieno, mane mare mar ruoth. Koro ma ludha mar ruoth ma omiya kanende lek mondo atago piny. Ok ng'ama omiya gi bok ang'iewo gi. Koro kamane kaka bilo tiyo. Erokamano. Penjo manyalo bedo go mokwongo, Shirati Kabwana. Nying mar Kabwana oa kanye? Shirati to en jasurwa. Ka wakoloni nobiro ka, ne gigombo ng'eyo joma nokwongo telo ka, Wajerumani nogombo ng'eyo, to ne giwinjo ni anyuola mar Abashirati, wasurwa, kwargi niluongo ni jasurwa, ema nokwongo biro ka. Koro Kabwana, to wasunge manokelo kanisa mar Mennonite Shirati ka. Kanisa mar Mennonite nodonjo higa 1934. Koro msungu no ne ji luonge ni wadhi Kabwana, wadhi kuom bwana. Koro e Shirati Kabwana, lakini ma to piny Kakseru. Shirati no to ne nying joma notelo ka, wasurwa notelo ka kapok jo Kakseru odonjo. Kakseru noyudo gi ka, nwayudo gi sota piny, to bang'e notim bilo bende ne gidar. Ko bilo nitimo to jomoko dar sudo wenu kanyo. Koro gidar gin piny koni. Koro piny ni maru Kakseru. Wane manwagure gi bilo. Koro title deal mar piny ni mar Kakseru. Koro in ruoth. Ere kaka ichope ngas mar ruoth ni? Iyieri kod gombulu koso en juogi? Ere kaka iyudo bedo e kom mar ruoth? Abedo e kom mar ruoth kopo kwara ne ruoth. Kopo mondo ibed ruoth nyaka bilo bedie au juogi bedie. Koro ruodhni ka MSANGI nodonjo ka MSANGI man ruoth. To nende bang'e ka notho nyakware, wuode nokawo, iluongo ni Dibogo MSANGI. Dibogo ka notho, nochako kawo wuode iluongo ni Obure Nyamusi MSANGI. Kae to Obure ka notho, nokawo nyakware machielo ni Amuko Dibogo MSANGI. Ko Amuko Dibogo MSANGI otho, nokawo Nyatega Dibogo MSANGI. Koro ruodhno nochungi kanyo chakre 1955. Koro kopen juogi, kwere ne dwaro miyo ng'ato. Koro an kwere na nokelo na lek nodwa ni ta piny. Wada mi ruoth mondo ta piny ni. To ne gikelo na luth mondo ta piny. Koro bilo ni iye, emomiyo ineno kiru be ni ka.
Ok inyal bedo ruoth mitirit ji te men gi bilgo ka bilo be onge. Ko bilo no ongoza id be kelo ber bende miyo weche ni yawre. Kiru en ang'o? Kiru en kuma jaduong' ma wuon piny bede. Kiru nitie od ng'ato mar jaduong' mobede, to nitie kiru mar piny mar bilo, ma bilo ikete gige bilo, bi iwuoye gi bilo kudwaro loso gimoro. Koro in e ruoth mar joluo ma Tanzania. Nitie dhoudi adi mag joluo e Tanzania ka? Ka Tanzania ka, Kiswahili wacho ni makabila tariyo. Joluo gi Suba. Lakini dhoudi mwan go Tanzania ka, dhout Luo, dhoudi te gin dhoudi 18. Kwa dhi tarafa ya Girango, tarafa ya Luo Imbo, nitie dhout Luo adek. Nitie Waturi, piny Kagose. Piny Kagose, to gi Kagwa. Kagwa en piny Otuoma, to gi Kowak, mago joluo, gin tarafa mar Luo Imbo. Kwa dhi Girango, joluo en Kamageta. Koro dhout Luo gin 4. Lakini wate dhoudi marore kama wacho dholuo 18. Ka duoki chien matin, iwacho ni joluo ma Tanzania ka, nitie joluo ma joluo gi tiendgi, kasto nitie josuba makoro riwore, makoro loso, giwacho dholuo sani, kitgi gi timbegi mag joluo. Ere kaka nuchopo mutudoru gi josuba gi? Rado nuromo kanye? Wan owegi wan josuba, Kakseru gin josuba. Lakini dho suba ok wakia wan wawacho dholuo. Kop kanende wan Kadem, ne ginyuomo nyi Kadem. Nyi Kadem be ne gidwa ni ginyuom nyi Kadem, to nyi Kadem wacho ni jaluo ok nyal nyuome ka nago lake, mondo giwe nago lekegi, kendo ka gidhi saro. Bang'e ne ginyuomo joluo. Koro ka ginyuomo wan kwerewa okepe Luo Kadem ka Karungu ka. Koro nende oteko wate. Koro josuba gi wacho. Koro giwacho dholuo. Kakseru wacho mna dholuo. Dhoudi gi te wacho mna dholuo. To gin josuba. To binya miya sigand joluo ma Tanzania ka. Wang'e ni joluo no Barel Gazelle, Sudan ma Milambo, South Sudan. Binyalo lero na kaka wuoth mane sigand joluo kaka nubiro muchopo kae, Roria, Mara region. Kaka nwachopo ka, ne watekwa wa Uganda, to nwadonjo gi Kenya. Koro kila dhoudi go ne gin gi ruodhgi gi jobendgi, dhoudi 18 go. Koro juogi mar piny mar bilo ema noongoza gini gibika. Kwa mfano jo Kakseru, mondo nobi mochop koni, ne gineno pinyni ka gin Kenya. Mane gipime ma giguro pien e kidi ka gimako go pinyni. Koro dhoudi go te ne wuotho kamanye. Waturi, Kamageta, gini noluoro gi Msoma. Ne giluoro gi Msoma, ne giluoro nam. Gigo Msoma. Gigo Msoma. Kata Iringo, miwinjo ni Mtawa Iringo cha, ne gitimo lweny to jomoko ringo, to magiwacho ni giringo. Koro mobedo Iringo. Koro wan nwang'ado ka. Lakini jogi te noluoro kucho, to nokor ni mondo Mtomara wabed koni wate. Ji noluoro were gi, jomoko nowere gi Nyandiwa, jomoko were gi Kadem, wan wawere gi Waturi gi Nyandiwa ka, to waduog waromo ku. Nyandiwa ma Kenya. To bende weche story mamoko bende nie buk ka, kinyalo gombo ng'eyo binyalo somo. Dhoudi go kaka nodonjo. Koro gidonjo gi yore mopogore. Mopogore, lakini gibiro duto teka. To unwacho ni udonjo gi ka tiende ni kanye? Wang'ado mipaka inchi kavu. Wang'ado piny inchi kavu kwa biro ka Kakseru. To gi Wakine be nong'ado ka. Ung'ado gi Migori? Wang'ado gi kind Mugori kinde ka, to dhi Nyalgego malo kacha. Mugori kanyo wabede, kae wadhi Nyalgego. Koro bang'e wabiro e dho nam ka. King'iyo joluo ma Kenya,
ging'ere king'iyo sport, gintie siasa, gintie king'iyo yore mag somo gi yudo nying joluo mang'eny. Ka neno Uganda be aneno joluo e yore mag opira to Tanganyika bet joluo daling' ahinya. Ipani ang'o momiyo en kama? Nyocha wasewuoye were mano joluo biro ge piny ka nyocha waneno kodok chien. Ka nyocha Nyerere ne nitie sekta te mag gik miwachogo kata tich joluo man nambadi onge tich man gi onge kata michezogo. Koro pinyni weche ji dok chien kaling'ana gi juogi mar kwere mane okelogi e piny. Koro nyocha waneno ni kwabede bura sani wabiro paro ne gi wachno. E Tanzania ka be nitie Council of Elders mag jo Tanzania nikech wan gi Luo Council of Elders dala kocha. Ka be nitie Luo Council of Elders mag jo Tanzania? Luo Council of Elders ma Tanzania nitie en an. To ok serikal ochung'e kaka jo Kenya. Ma Kenya serikal ema sukumagi. To ma to wato roho mar juogi mar piny cha emokonowa. Ma bende de kalatas moro kada miyi disom ineno. Di neno kaka nwaneno piny, ni piny biro, ma kata matatizo ni ei piny. Yani kata tho mar korona cha, dwa biro ei piny kop en yamo mar jachien. To ibiro tim nade. To nwaneno ka serikandwa ne kia mano, Nyerere nong'e mano. Koro nokona mondo anyis serikal mondo wabed gi baraza no. Lakini wan roho kwere nokona ni ariw piny watim mano. Koro an e jakom mar Luo Council of Elders maka. To ing'e jaduong' Odungiranda? Odungiranda ng'eyo. Koro Odungiranda wang'i kaka ker mar joluo ma Kenya. To apenjo ni gi Tanzania ka. Uneno ka ker Odungiranda en ker mar joluo ma Kenya kose en ker mar joluo ma Kenya moriwo nyaka Tanzania? En ker mar joluo ma Kenya. Lakini kop luo ma Kenya ni e riwruok kendo power mar pesa ma jo Raila patron margi gibedo gi ngufu molo luo ma Tanzania. Koro ginyalo paro kata ni en ker ma East Africa. Lakini teko mar ker manyalo bedo East Africa to nika. To apenji nikech natimo interview mahojiano gi Odungiranda to nowacho ni en ker mar joluo te piny mangima. To napenjo ni to ere yo mibedo go ker to bedo ne ker ne chalo gimigombulu. Ko nitie jodongo mawuok e kaunti mopogore opogore ma Kenya, nitie kaunti 4 ma Kenya. Ko jodongo mowuok e kaunti 4 gi no opuodhe gi yor ombulu kata gi yor siro ni an asiro ng'ane kar mondo walar, asiro ng'ano dhi mbele. Koro jodongo ma joluo ma Tanzania be ne obedo kanyakla mar joma nopuodho Odungiranda koso unene e TV kaka amba nene TV? Be nitie jodongo mano owacho ni wan wayiero Odungiranda ok wayiero ng'ama chielo mano wuok Tanganyika ka? An mana dhi kaka ker mar luo ma Tanzania to nokago ombulu. Kop negi yiere jodong luo ma Kenya. Kaunti 4, Homa Bay, Kisumu, Migori to gi Siaya. Koro Kanya onge. Koro en koseyiere kaka jakom ker mar luo ma Kenya. To kaka sepimoni ni Kenya jotelo mag siasa gi joma nigi uwezo mar sendi onyanywa joluo ma Kenya. Koro chuno ni obed jakom luo ma dunia mangima. Lakini wambi wapokea. Wambi wapokea. To watu thurwa ka ok nyal yier ng'ato kamano. Bedo ker no nyaka belo ma dala wuochung' kuomi. Be ineno ka nitie yot ni joluo biro riwore pinje kaka 6 masekwano ka.
ma koro wabedo gi ker to en ker achiel. Beneno kamano nyalore. Mano nyalore. Nyalore nade? Yo mane? Onyalore kopo ka ng'ama nigi roho luongogi to wuo kodgi to ibiro yudo ni kila piny Uganda nitie jodong Luo. Sudan be nitie jodong Luo gisebiro pacho ka. Gisebiro ka kisomo kanyo ibo neno. Gisebiro ka magi yang'o dhiang' wachungo ka ineno. Koro jo Kenya nitie. Koro koluonggi ng'ama ne luonggi no en Fufua mano. Kopi luongo gi power mar pesa. Koro power no ni Kenya ka oonge. Koro kadwan kode ka to watime. To mondo wagi kanyo uwezo moro dwano bedi ma joma wa Sudan nyaka to chiem kendo ninde. Joma wa Uganda nyaka chiem kendo ninde to gibiro jadi. Koro jo Kenya timo mano. Jo Tanzania pok notimo mano. Ko Tanzania wacho wach Luo no chalo ka gimikelo ukabila, tribalism. Koro gi nguvu ni kaka Ruoth. Adwa ni iwuoya ne gi jodong Luo mabro neno video ni. Inyisgi ane pachi kaluwore gi riwruok mar joluo. Joluo nyaka riwre to bende nyaka ng'e ni piny bele marite. Bele marite. Koro kwaseng'e mano to wabiro riwore wabedo kanyakla. Ka bele onge to ji ok nyal riwore, ji ke akea. Bedo bed gima kare ka waketo Luo festival obedo gima timore e pinje mopogore opogore ma joluo nitie kaluwore pachi nang'o? Arwako mano, asetemo kwayo, nasekono jakom ma Kenya mar Raila, patron mar Luo, ni samoro Luo Council, Luo Festival, waluonge ni tamasha la mar Luo, onego watime koni be. Kopo en gima garama no wato ok wanyal yudo, nwaparo ni kwawuoyo gi jo Kenya to wanyalo time ku. Koro kwatime ku, kuom time no nyalo riwo joluo duto te. Jo Uganda nyalo biro ka, jo Sudan biro ka, jo kure biro. Kop ging'iyo dhi Kenya, lakini nonego koro gibi ka. Kae wambe higa mafuata wanyalo dhi Uganda, higa mafuata wanyalo dhi Sudan, kata wanyalo timo nang'o kuliko bedo eneo achiel. An naneno ni mano ber. Anyalo wacho kamae kaka ng'amo jana. Anyalo kwayo jothum mag thumbe mag dholuo. Freddy Jakadongo, Emma Jalamo, Prince Inda, ilongo ni ng'a Jatanga? Aredi Jatanga, Odosh Jasuba. Kineno video ni, kata ng'ama neno video ni, inyalo share with them. Dagom mar kwayo ni ubede kugo thumbegi kar joluo ma Kenya, ugogi kar joluo ma Tanganyika, Shiratika, ugogi Gulu, Karacholi, piny joluo ma Uganda, ugoe Tororo, udhu ugoe go Gambela, Ethiopia, mondo joluo bede gi nafas mar share gi joluo mamoko te. Koro wach mogik, ka wuok Tanganyika kae, adhi ir joluo ma Uganda. Ote mane minyalo miya manyalo wacho kachopo Uganda ni mae wach mago Tanganyika de gin gi wach machal kama ne un? Na ote man go ni mokwongo wamosogi. Pili be watambwa ne gin yawa, ne gidong' kono. To roho mar kwere mar piny dhiro wa ni mondo walemgi kata gibi gimoswa e riwruok mar winjruok mar joluo te. Mano e gima paro ni onego obed kuomgi, ni joluo onego bed luth adi achiel. Erokamano. So I'm done once again. My name is Kogot Peter, Luo Ambassador, Eastern Central Africa, and you heard it all direct from the Luo of Tanzania, the paramount chief, Ruoth Mar Pinjo Luo. Thank you so much. I'm heading to Uganda, and let's meet there. Bye-bye.